machal nadi sire koso? Sirta bro sire. To kapok asire, daer mar kono jo ODM. Ni gimomiyo jatend piny Kenya William Ruto noluongo jo baba majakom Raila Amolo Odinga mondo giwuo godo. Nikech the secret of this conversation is numbers. Raila ne en ng'ama pache ne ni malo. Kendo nonyalo luongi kata kidwaro MP. Baba ne nyalo koni ni we. To ini kia gimomiyo iweyo. Ini weya weya. To kang iwuotho tilando ni baba no wacho. Mokwongo wachak gi gima timore ni lalruok ni ber. To nyaka wayiere ni kati som mana buge te mondik gi baba Raila Amolo Odinga. Mi som mi lok nyade miya. Ok inyal bedo Raila. Buge go isom mi master page ka page ma ini narrate gi kamuma. Raila to ok inyal bedo. Bedo no nyuoli gi Raila. Bedo no sandoru gi Raila mo maku igni te. Ba Raila ok di bedi. Koro mane makele this conversation. Joluowa kendo jogwa madongo mane siasa. Nyaka ng'eni gimomiyo jatend piny Kenya no wuoyo gi jo ODM. En nikech jogo manie ODM. Ok gin. Iwinjo. Jok manie ODM emomiyo koro iluongo wati wuoyo kodwa. To gin ka koro giwere gi jo ODM, jo manomiyo koro ODM en ODM. Nikech ODM secret mare en numbers. Idhi Pwani ibro yudo jo ODM. Idhi Ukambani ibro yudo jo ODM. Koro gima dwa timo kaka odwa en mokwongo wawere gi weche mag manyo jatend piny Kenya. Joma nie tich mondik gi jatend piny Kenya gin gi support jatend piny Kenya kabisa. Kendo koluong gi e tich to gitim tich. Lakini kogik sama koro odwa en odwa, baba ne wacho ni odwa en ot achiel. Odwa en ODM. Wariure, wamany kura mondo kochopo kacha 2027 to kendo wabedi to wawuo. Tadieri mar wach. Kata jok makoro go koko kama youth for youth gi. Koro ka koro dang wawenegi ni bas youth for youth koro wami ticket di chung president. Di winjo returning officer. Gin joma dhi winja returning officer makata ok wadhi delay. Koro gimonengo watim, yudhe onengo duok wigi piny. Mondo conversation ni otim. Yudhe wa mane ODM wigi ni malo. Gikia gima gidwaro. Ano kaluor mar wacho ni ng'ina ng'ama hero sana madhi bedo governor mabiro Nairobi ka. Babu Owino. Babu Owino eno ng'ama riek kendo governor to dhi bedo. Mano to kadagi. To oyiera ne niya, ang'o modwaro mondo konywa kaka vijende omiwa yot. Odwaro governor. To odwaro kingpin. To nyoro bochako odwaro party leader. Omiwa ne thuolo nikech wadwa donje conversation mondo wang'ini kaka jo ODM. Ang'o ma wadhi bagen go. Koro konyalo yie mondo wamiye kingpin to wabro miye. Don kingpin e juogi kosen juogi koro kingpin ing'eno ok nyal miyi. But nikech for formality mondo wamore, wanyalo kone akona ni wuod wuora in kingpin mondo wayomb koth. Nikech ok inyal bedo niya inenori ni idwaro governor mani dwaro. Kichunge mbele kamera party leader buru bende idwa ni gwe oko. To kichunge kamera to in be ine kingpin. Koro gima inyo wani wadwaro gik mang'eny to sabe tin. Kanyicha Central Committee olungo bura Mombasa. Youth leader mamarwa ma wang'eyo mana mi secretary general. Ma bende pingo buru no koyiero buru no siem gi luth. To en bende no sieme gi luth. To ko winjire go siepe mano sieme gi luth ni ma bende no siem gi luth ma be party leader ni. Kaka jomo siem gi luth mokony korgi modew. To gibed piny to giamo na adieri ma Nyasaye unosiemwa gi luth ji ariyo. Ok wawinjire uru mondo wawe purposes mag winjo returning officer gi. Wawuo uru mondo next time wayud kaka wanyalo tiyo. Kasto mugi wawe uru wuondore ni party inyalo dhi mi gimoro. Jo UDA ok nyal kawo jo ODM ni ODM dhubed minister. Dhano ema nyaka yier. To kata mana party leader bende nowacho e kinde ma bende koro iwacho ni Linda Ground nan gintiere gwenge mag imbo mar piny Kenya. Nowacho ni lalruok gi ka gitimo to gibi yie
mar mondo migi peanuts nikech ODM duond bura mawacho ni osedak aming'a do naneno ka higa ni ne gi celebrate kana mana from higa mokalo ne gi celebrate 20 years yeah. e telo ahinya naparo kotende gi mano kapok awinjo pach Solomon. Ineno ODM peanuts to kwa bikaw to peanuts en positions moko matindo tindo moko miluongo no konyo lewa thu moko michuto go jonam ka koro gima timore ka mondo miwa positions mamata position ok bi mi jo party position ibro mi individual mane mo mineno ka jogi gore mang'ani kodhi ka to gore ka to gima dwa nyiso jogi wawe uru gore timne jo piny gimoro kumineno ka onge pi dikete pi to king'e ni jogo ok dwa Ruto tiwach ni jothurwa pini President William Ruto emokelo mondo miwa easy time ka gikeneke election kata ka kori kelo president moneno jomobiro to neno to ka wache mogik tang'ada gi kanyo kik bendu wuondru ni siasa ka wan gi gimoro miluongo ni organic crowd kata Raila bening'eni ne onge organic crowd moludinga baba ne nigi jomo ere mo believe in him pi Nairobi ka ohero baba ana ne MP Nairobi ka ahero baba ene mostino MP Nairobi ka ohero baba to baba biro Nairobi ka mondo ang' approve ne baba ni an man gi teko Nairobi ka nyaka kele joga moko gi bas joga moko 4,000 Solo bende donjo gi joge 4,000 Oyoo ma wuod Atieno be dongo gi joge 4,000 kwasekelo gi kanga wuoyo to gigo pamo koro in kangi biro inene TV tineno ni maka joge baba kasto nitiere organic followers koro mane riwore gi joka to baba pongo ko koro wawe jeji ng'ato